in giwegi ma gin satisfied yudo gi mondo i access gi michop office gi en thagruok maduong' ma iyudo ka en gi secretary no penjo mobiro penjo kata minwa moro ma samoro en oyudo pesa to wacho ni ohala ni kura adwa ni mondo adhi ayud kata mana auditor moro mondo abed kode piny mondo miya weche mag accounts kaka ringo, mondo miya weche mag KRA kaka ringo, ong'isa ni wan gi types adi mag tax mowinjo bed ni chulo, to owinjo chul gi nang'o, kuom sa mane, gang'o momiyo ma ichulo kuom ohala matimono. Gin giwegi ma giwacho maber kaka iwinjo sano lero maber. To penje ni be yudo yot e ofisu kanyo nikech gin bende giwegi. Iyudo ka samoro ja ohala matin, anyisi ni ng'ato nyalo bedo gi 300,000 odwa yawo ohala. 300,000 ni kidhi dware mondo koro omiyi obed advisor mari kaka idwa timo weche ni mag finance. Gin ema yudo gi tek moloyo, mano momiyo seche moko wanyumore e chandruok mineno wanyumoregi. Nikech ka gintie giketonwa yot moro, giketonwa mikakati, giwacho ni Seth, ka iuso electronics kata and electrical tamanye, to ng'isa ni kaluwore gi kaka sirkal dwaro mondo wachul osuru, nikech jo ohala ok badhre no osuru, to process ema samoro miyo ji neno ni jo ohala badhre nang'o ne chulo osuru, nikech samoro ok wayudo the right person. Koro gin giwegi gimbe giketonwa ging'awonwa ngas malo ma samoro king'iyo to gini gamo ni yweyi kone jowadwa 300,000 ni we athoga athoya, sirikal wabiro pambanago, kata ka koro igo nduru tigo mana nduru, nikech gimbe ging'awonwa ngima. Gimbe ging'iswa ni ati yot mane ma wanyalo yudo mondo wachop iru, nikech ofis kodhi manygi idhi ga appointment letter. Mama na samoro ne mama na mogik ja klas 3 wacha appointment letter no okia odwa golo ni kanya appointment letter. Secretary ni kaluwore gi chik ma en wuon ene moloso kaka jatelo, ene moketo chik no, nikech jotelo ema keto chik, nikech onyalo ng'iyo tuchi moro to koni mano ng'awa ni so and so odwaro ang'o ni ok ang'eyo, ng'ise na onge. Koro onge to en mana tiero seneni go tuchi moro, ibiro mondo okonyi gi advice, kata kok ibiro gi pesa sechego, ang'o ma mono gimiyowa thuolo mondo watim mondo ni wager kaka joka ng'ato. Koro wabed piny ni okay, gini ni ibiro yuda ka an 300,000. Rate card mari sani somo kama, wan bende sani waneno ko ohala ni wachopo 2,000,000. Koro watimo nang'o? Iro wasemiyo sirikal tax gi. Erokamano wadwa Seth. Adwa wacho ni mokwongo kapok aduoko penjo mari en ni wan